Gavanas ma kaontis ma pacho ka obuogo chungo chenro ma kaontis ponone piny owacho ma malo kochwalo negi omenda mag timo dongruok e kor gwenge. Ma owacho gi duol mar Gavanas bang' bedo kod romo makende kama ne gitwakie paro mar chik mar pogo omenda ne kaontis kod weche mamoko ma giwacho ni osebedo ka kelo ng'ikruok ne tend kaontis e chenro mag dongruok. Bang' duol mar Gavanas bedo kod romo makende, riwruok Gavanas koro buono chungo tije mag kaontis ponono ni sirkal ma malo rem chwalo omenda ne kaontis ma pacho ka. We demand that the National Treasury immediately releases funds owed to counties, failure to which the county governments will have no option but to shut down operations completely. Deko mar chwalo omenda go kel gi onge mar chik ma yien migao mar omenda chwalo omenda ne counties bangon bura malo kod senate rem keto winjruok ewi kwan mar omenda ma owinjo bed ni chwalo ne counties ma Thurka. This inordinate delay in completion of the budgeting process is holding us in limbo. It's holding the country in limbo. It's affecting the flow of funds in counties. Kaluwore kod ng'anyo marawere mag Gen Z no bagi pacho kae, manowito kucha paro mar chik mar omenda mag 2024, piny owacho nomiyo komiti mar budget thuolo maduoko piny omenda ma ichwalo ne migepe kod bede migepe mag sirkal mamoko. Mano omiyo od bura thuolo maduoko piny omenda manowinjo chwal ne counties nyaka siling bilion 380. Kata kamano, Senate to ramo ni counties nyaka mi omenda maromo siling bilion 400. Ma osekelo ywaruok kendo chungo chenro ma chwalo omenda go kaluwore ni pok okadh chik makamano. Kaka yor tieko ywaruok makama, aput moro nochuogi mar kelo winjruok ma nyaka sani oseromo nyadiriyo, to kata kamano pok winjruok obedoe omiyo omenda pok ochwal ne counties ma Thurka. Within that 30 days, mediation ought to be completed. Else we will be in a serious crisis because we will have a DORA that's not supported by ACARA. And both houses of parliament will need a 2/3 majority to overturn the presidential memo that returned that CARA. Duol mar Gavanas bende ywago gope manenie bwo NHIF ma migao mar thieth pok ochulo osiptende. Gino magiwacho ni osebedo ka kelo ng'ikruok e chenro mag thieth e bwo kit okuma manyien mar thieth mar SHIF. Kuom gowi mar siling bilion 12.9, siling bilion 3.8 kende mosechul ka migao mar thieth ni kod gop counties maromo siling bilion 9.1. We call upon the SHA to expedite the payment of pending claims under the NHIF and SHA. This will allow for timely payment of our vendors as well as effective service provision. Gikwa jokanyo kod oganda jo Kenya mondo miore ogilwedo e lwenye neno ni tend kor gwenge orit makare kendo ng'ikruok ok obedo kaka yor luwo chike ma pacho ka mano kelo tend kor gwenge.